as usual. Kweth mar Azimio igeno ni biro romo juma nyien tich ariyo mar chiwo pach mogik e okang' ma gibiro kawo tok pande gi bede kod Kenya Kwanza tore Luanda. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi County. Twak ma kamano machieng' tich adek, Rachael Omollo, ka iwinjo ka nene chieng' tich adek sani wanuoye mondo mi iyudego e yo makare kendo. Twak ma kama tore, gik mathoth ahinya mantie kanyo milose, gina achiedh nade makoro bende biro ka luore gi koso winjruok mane kinda duon burani mar Jubilee ma bende koro lose kanyo e yo moro malach ahinya. Mise mag twak magi mag Kenya Kwanza kod Azimio la umoja bende paro kanyo nitiere gimoro amora manyalo miyo twak ma kama ok dhi nyime koso kirangi kaka jasiasa bende twak ma kama otore geno ni kuom jok mage koro. Erokamano Cleophas. Mokwongo nitiere geno e weche nikech ineno ka Azimio team wacho ni wamiyo 6 days matine ok wadwar ni gini mondo otore kanyalo wacho kata ni mondo gini orum kaka en ni. To the disagreement en nitiere fundamental issues. Azimio wacho ni ang'o ma sirikal timo e ngima dhano mondo duok ngima dhano piny nikech waneno ka sani gik moko bech gini malo ahinya. Omiyo dhano ywak piny ka piny ruto iyudo ni bech gimoro dhi malo, bech gimachielo dhi malo. Omiyo gima Azimio ne temo wacho en ni kata kwa dhi mbele gi wuoyo ang'o mamono mondo nyise ranyisi ni achiel kuom gik ma wuoyo ahinya kaka bech ngima dhano watemo kaka sirikal mondo duoke yo makama achiel, yo makama ariyo, to waduto waneno ka kata sirikal wachonwa ni ndiyo ngima to tek to watemo mondo wane kaka wanyalo duoke piny. Tiyudo kaka wuono nitie tax moro makati bedo introduced mabo miyo ngima timbre nadi bet mana mapek. Omiyo Azimio, yes, they have the right mondo giwach ni oyo ko gik mwadwarogi ok wane ka there is will, kizungu wacho kamano, iye onge ni gigi wanyalo timo kanyakla to kara onge tiende dhi mbele. Miwauru ranyisi manyiso ni fundamental issues gik mwawacho mokwongo en ni ngima dhano, ngima mar dak mondo timre nadi odog piny. Mar ariyo, ang'o momiyo interfere particularly in this case gi Jubilee Party which is an affiliate party mar jo Azimio. Ineno ka mbele kacha na Azimio wacho ni achiel kuom gigo mane gikele mbele Kenya Kwanza neni ok wadwar gimoro ni kose yier ng'ato to wuok kawuono to kinyo jump ene camp machielo kendo ng'ani kendo kinyo chako wuok odhi e camp machielo. Omiyo those are fundamental issues. Matire ni in kaka leader ionge gi stand mari. Waseneno mano katimre kate Luo Nyanza wa. Nitie jotendwa moko makose yiergi gi jo DM to kendo ne giwewa gichako gitimre nadi gidok ne sirikal ahinya. Omiyo mago gin issues manyaka bed addressed mondo wabed niya watayo oganda maber. Nikech ka dhi mbele kaka timre ni tipo yudo ni ng'eny ji duto like aligning themselves or leaning towards power. Matini kiny kendo 2027 nibo yier jotelo to giduto giwacho ni oyo wan ok nwayudo telo koro watimre uru nadi, let us cross to the other side. Mano watimo ni we are weakening what we'll call the opposition. Matini we are weakening our governance system marwa kaka jopiny. Omiyo the fundamental issues Azimio kelo gin gigo madhi konyowa. Kineno issues mar IBC reconstitution ok wanyal bet ni every other election nearing period after every election wan joma discuss ni no yier nadi joma ne kacha ne gin joma chal nadi ang'o ma mono wa shelve our ambition or our interest mondo wach niya ok wawuothe kanyakla mondo wariw pachwa kanyakla achiel mondo wane ni wang' ni joma wakelogi ka niya the select committee we are doubting ka gin joma nyalo yiero nwa jok mwadwaro karango mamono wacho ni oyo wagol ji achiel ariyo adek. Ineno kaka nyocha bipartisan talks was almost stalling nikech ango ji ariyo nok dwa. Jo KK kwanza wacho ni ok wadwar posing. To Azimio wacho ni ok wadwar Kenya. Yes. Ineno to mano ne gigolo ang'o mamono gi kendo golo stand mag gi on some particular issues. Ka waneno ni okawacho ni gik moko duto Azimio dwaro nyaka megi. To nego bedni we are coming up with an understanding
as a bipartisan team. Matine ni kamae e kaka waneno gik moko machal. Make me understand your stand. You also make me or convince me gimomiyo ineno ni the reconstitution of IBC, which I think to some extent kana chiko ita ni gimutinda mulo ne wacho to chalo kane ntiere winjruok ni there is need for us to relook at the reconstitution of IBC. To weche machielo kaka ngima idoko piny, Azimio wacho ni ero koro wachiwo nyaka kaka waparo ni ngima onego nade nyalo konyo sirikal mondo bech ngima odok piny. Aneno ni kaka jo government Azimio Kenya Kwanza team should lower the expectation mondo gi meet somewhere gi jo Azimio. Okoni wawacho ni wayie wuoyo to koni kwa dhie od wuoyo to wan gi stand marwa ma ok nyaka time kaka wadwaro eka wuoyo mondo timre nadi odhi to kwa duoge e media to wacho ni wan waonge kodu gi wach gik mu wacho go watimre nadi waduogo wachi nikech pok awinja ahinya gimomiyo the talks should really stall. Gin weches mane ni kanyo in the beginning, nothing has really changed. Omiyo gin gik mane wang'eyo ni nyalo dwar. To most importantly, and the beauty about the talks, any nyocha gigole od bura matine niya kacha ntie gi chike, we must have a standing order for it to come to, koro kacha no segole kama nyalo restrict the discussion. Koro nikech gine time oko mar od bura an gi geno ni wuoyo gi poko rumo, nitie there's a chance mwanyalo wuoyo kendo ang'e ni president be winjo kendo bochiko itgi. Odiochieng' manyoro Philip Pande nitie gik mathoth